Matao kuonde tiegruok mag TVET otenore kod piny owacho mar kaunti ya Migori e chako chenro mar bero kuonde somo mag tije mag lwedo e kor gwenge mong'ere kaka Village Polytechnic kata VTech ka gichiwo tiegruok ne jopuonj kendo keto chike makare. Jafwambo marwa ma Migori George Juma miyowa ler mathoth. Kuonde tiegruok mag tijego mag lwedo mong'ere kaka vocational and training center moketi e lwet sirikand loch gwenge pacho kae kuom higni mathoth osebedo mago masomo osebiro kadho nyime kidam. Mae osebedo nikech midhieche mathoth mayando kwa kuondego mag somo ma oting'o nok mag gige somo, onge malony makare mag jogo matayo kuondegi mag somo, onge mag chike malong'o kod mamoko. The population in those institutions are overwhelming, and this one tells us of how people have now changed their attitude towards TVET. Wakwayo ni jonyuol man gi nyithindo e gweng' mondo donje vocational training centers wa gine courses ma nyithindo gi nyalo timo kendo ginyalo yudo konyruok nikech bang' mano tije nitie mang'eny. Kaunti ma Migori bende en midhiero gi okwako kuondego mag tiegruok. Kata kamano, piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenre kod bad migaono mar piny owacho mamalo ma ochung' ne kuonde tiegruok mag tijego mag lwedo ma ong'ere kaka TVET ochako chenro mar loko sigand kuonde tiegruok gi e kaunti ma Migori. To sani koro wawuok oko kaka sirikal mar kaunti government Migori mondo mi vocational training centers ma wan godo e Migori ka ochiw tiegruok makare ne jopuonjre. Moko kuom lokruok ma itimo mar bero kuonde tiegruok gi e kaunti ma Migori en moting'o tiego jogo eko matayo kuondegi mag tiegruok, keto e tim chike mowinjore kod mamoko. Chako loso policy mar the VTechs, kendo policy ni biro konyowa mang'eny mondo mi wang'e kaluwore gi training mwayudo sani. Apisa mochung' ne chenrogo mag somo mag TVET e gwego mag Nyanza Susan Nendebe mane wuoyi kinde tiegruok mane okelo kamoro achiel jota kuonde tiegruok gi e kaunti ma Migori kaachiel kod Nyamira. Romane obagi e kaunti ma Migori wachne lokruok magi kete kuonde tiegruok gi osechako bedo wechego mag somo e kuonde tiegruok gi. We have been taught on how to engage and collaborate with our industry. So when we go back, we are going to ensure that we collaborate and prepare agreements to ensure that our learners can have a practical time, do practicums in the industry so that it is easy to absorb them and that will help in the job market. Juma manyokalo ni county government ma Migori nyoro bursaries maderom $34 e vocational training centers mantie Migori ka mondo nyithindwa ma owuok e ward 40 gi oyud kaka somo kendo donje tiegruok mawacho. Nok mar masinde makare ma itiyo godo e tiego jopuonjre osebedo achiel kuom gigo ma osethiro tiegruok. Kata kamano, piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni gisego okang' mar nyiewo masinde manyasani kendo tiego jopuonj e yono mowinjore. Bibiano Otieno en achiel kuom directors e bad migaono mar TVET wacho ne gitiyo machiegni kod counties kaka mano mar Migori mar bero chenro mag somo e kuonde tiegruok gi. Wan gi challenges mag jopuonj. County onego ndik jopuonj madwarore. Jopuonj minimum requirement ma japuonj onego bed certificate training e skill area madwarore. County kaber onego med equipment, mashinde madwarore gi tools and equipment madwarore. Number of counties including ours is setting up structures to make sure that we make vocational training be enticing to the youth and make it more attractive. Kaunti ma Migori nyaka sani nitie kod kuondego mag tiegruok mag tije lwedo ka bende rawere nyaka mago mane oweyo sikul kapok otieko klas 8 bende koro jiwo mondo kodhi e kuondegi mag tiegruok mondo yud lony manyalo konyogi e ngima. George Juma, Ramogi TV, Migori.